kunyo mwandu mawuok e bwolo, lupo kendo tije mamoko makoro miyo gichwe giwe sikul. Ogony ne owacho ni jokanyo sekta mar lupo gi kaachiel kod sekta mar mwandu ma ikunyo bwolo e kind sektas mamoko makelo yuto e gwenge makono onego bed ni koro neno ni ok gindiko nyithindo matindo ma pod gin e piny tije makamago. Ne bende owacho ni nyithindo mathoth ne odonjore tijego nyalo bedo ni gin mago mawuok e familia ma yuto gi nok kata moko ma jonyuolgi otho. Kama bende ne owacho ni ok onego bed ni koro itiyo kodgi e yo marach mar miyogi tije ma ok owinjore ni gitimo. Adwa kono jogewa matiyo ka, especially jok matimo ohala mar rech kata omena, ni waweuru engage nyithindo matindo. Wawe nyithindo dhi school, to ka nyathi ni en orphan, the best thing mar timone ok ndike tich. The best thing minyalo timone en supporte, mondo emi chieng' moro okony nyithindo moko. Mondo wandik jok ma wanyalo ndike tich, jok mowinjore, to nyithindo wawe osom, kendo nyithindo wakete environment manyalo sustain gi, mondo gibe gibed ji e ngima mabiro. Komachielo nyakoromogi en ni jopuonjre e mbalariany ma Moi onyiso piny owacho kanyakla kod telo mar mbalarianyno mondo mi one ni koro giluoro singo mane gichiwo ne jopuonj e tat somono ma obiro bang' chenro mag somo koro osedok e wang' e mbalarianyno tok ka riwruok mar jotij mbalariany ne chopo e winjruok gi sirikal ma bende ne ochwe chungo ng'anyo ma ne okelo ng'ikruok ne chenro mag somo e tat somono. The return to work formula was signed on Saturday. WASU and the lecturers, the management of Moi University, we were assured of learning to beginners. But there is minimal that is happening, especially in College of Health Sciences. There is still a synchronization of the timetable because the strike, which has been over 2 months, has disrupted the compound timetable and whatever. So they are still making a new timetable so that we can be able to resume learning. They should major on making sure that the promises they made, they are being fulfilled. Bang' bedo ni chenro mag somo ne obedo gi ng'ikruok e mbalarianyno kendo jopuonjre ne okoso somo kuom kinde malach. Jopuonjre e mbalariany ma Moi koro wacho ni gin gi geno ni chandruok machal ka ma ne ojukogino mar bedo ni nok ginyal dhi nyime gi chenro mag somo kaluwore gi ng'anyo mag jopuonj ok ochak be timre kendo e skulno mondo mi giyud thuolo mar dhi nyime gi chenro mag somo yo makare. Kendo moko bende ne dwa ni mondo orwak ogudu onego bed ni koro timo mano ka koro giluor ni gima kamano kobiro nyalo chak kelo ne ng'ikruok maduong' mokalo ne weche mag somo. About the signing of the return to work formula and about the terms of that, and this is because of the perennial strikes and the recurrence of disruptions to their learning. And actually they are just hopeful that we do not have to experience a repeat of the same, because there is a culture here at Moi University, a culture of strikes, a culture of disruption to learning. Right now we have some first years who were admitted on 26th of August. They are wondering what is going on, but maybe they have seen some sort of light at the end of the tunnel. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en ni migawo mar somo golo chik mondo mi koro lor kidienje kata section mag boarding skunde primar makwan gi 348 ma orem chopo rang'iny madwarore mag arita makare ne jopuonjre kanyakla kod koso luwo chike moketi matayo weche mag somo e sikunde mag boarding. Ma en koluwore gi nonro matut ma bende ne otim ne sikundego dwe mar 9 gi dwe mar 10 mar higani mar yango ka bende gin e rang'iny madwarore mar chiwo arita makare ne jopuonjre kanyakla kod chiwo chenro mag somo e yo makare ne jopuonjrego. Kaunti ma Nairobi ema koro kawo namba e kwan mag sikunde mag primar ma koro idhi lor koluwore gi nonro ma bende ne otim bang' masira mar mach bende ne omuoch skund primar ma Hillside and Arasha Academy e kaunti ma Nyeri dwe mar 9 mar higani. Masirano manoweyo jopuonjre ma kwan gi 21 ka owito ngimagi. E kwara Mugajwangi kanyo ne mochopo e giko mar miyo weche manyien kaka ne gimol ne mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudruok nyakalono ne koromo sa 7 mar yudo weche manyien adimba. Kau kamano sa 4 sa 5 gi sa 6 weche manyien e machuok. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange.
sabundewa nigi kit rangi mopogore opogore, kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap dak aming'a kendo nengone owinjore gi kwan mar pesa michulo. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Min shabikina na deku place tena, nilieka kichwa yangu ikabaitenda, unazama deep state pena, hakushika ball ona furaha mapema, can cheat can die. Jo-Kenya mathoth medo yudo bonuses madongo dongo kowuok e Shabiki Super Jackpot. Kikidong chien, bonuses yudo gi jogo molieko tuke 12, 13 kod tuke 14 kare. Aniluonga na Michael Onyanga ofisi county na tugo game mar Shabiki Super Jackpot manatiyo siling 99 ma oro makito games 15 games 15 go ayudo 12 kuma 15 bonuses mo orna en siling 136 siling 355 pesa ni kana odonyo ne simu na bedo moro mang'eny eno dhi konya yore na mag ohala kachiel kod chulo gope manana go kora gonja Shabiki erokamano ji duto modong' kaunti kuma ae odhi mbele gi tugoni en adier ken mar Miriambo erokamano. In bende nyalo bedo achiel kuom gi kawuono. Tug Shabiki Super Jackpot kitiyo gi siling 99 kende tok gwelo mbui mar www.shabiki.com mondo yud thuolo mar loyo maingo siling $5 million miloyo juma ka juma. Mambo sasa ni super na Shabiki Super Jackpot. Jogo mantie boigni 18 ok oyienegi donjo tugoni. Shabiki.com opwodhi gi BCLB license number 587. Nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Sawa petroleum jelly sawa. Ne jodak ma Kisumo ahero kod aluorane tich ariyo tarik 3 dwe mar 12 higa ni endi ibiro yudo thuolo mar romo gi jolendo magi kamoting'o min Jaki kod Adori Nyarokumu e chiro mar Kisumu ahero. Chop mondo yud ber mar mo mar piendel mar Sawa Petroleum Jelly. Mo mar piendel mar Sawa Petroleum Jelly en mo mayot wicho e piendel ka opim gi modhi mamoko kendo en mo minyalo wicho kamoro amora e piendendi. Mo mar piendel mar Sawa Petroleum Jelly en mo ma ok mok e piendel nikech oyom kendo wiche be yot kowei gi piendel mayom. Sawa Petroleum Jelly ber ahinya e yomo piendel duto. Geng piendendi mondo kik lal pi ka itiyo gi mo mar piendel mar Sawa Petroleum Jelly. Kanyo bende ibiro yudo thuolo mar tiyo gi mo mar del mar New Sawa Petroleum Jelly e thuolo mokwongo kod yudo thuolo mar bedo jaloch e kindeni mar sikuku. Great quality product from Pwani Oil. Kuom thuolo mar higni 30 wasebedo ka watedo gi hera. Wakelo ni mkate maler kod mor makende ne familia mathoth ei pachoka. Kingsmill dongore kendo wan kod mor mar yango ni nyien kod mit mayudore ei mkate magwa madonjo mamit kod thoth ji mawuok e gwenge mag Imbo gi Nyanza. E Christmas ni, sama familia chokore kanyakla, yietet marwa okel mor masanja e mesani. Obed math mokinyi kata nyasi, wan kod gimoro ne in. Many mana makati mar Kingsmill kod mwandu wa mamoko e duka machiegni kodi. Ibilie mit mar higni 30 e mora mora miketo e dhogi. Kowuok e familia marwa mar Kingsmill nyaka ne familia mari, happy holidays and a joyous Christmas season. Mondo dususu mila mwere koda ungo wada wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona neweche rage Rama nyagini rama Nyathina gini rama
Yabe nyirigini rama weketa gitingane Ango mondo kupachime nyangiera Mondo dususu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kenya kalondo maredi Ramogi Wish you a Merry Christmas Ramogi Ramogi Karchu Jaluo We wish you a Merry Christmas Ramogi give you sasa We wish you Merry Christmas and a Happy New Year Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Jahera mar chenro mar wango nyango tich mateka ema kelo keyo seche mitio mateka thothne riyo mako wa kendo waula kata kamano seche mar riyo maki teko dok chien inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka mora mora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kachiel kod math mayom mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich sangwen nyaka sabirio mane chenro mar wango nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Kenya kalondo maredi Ramogi Wish you a Merry Christmas Ramogi Ramogi Karchu Jaluo We wish you a Merry Christmas Ramogi give you sasa We wish you Merry Christmas and a Happy New Year Radio Ramogi Nzuri sana. Kama mimi ni wewe ningecheza Limpopo kila siku. Najua. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo. Beres Odero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa, Okidele Akim, marafiki wa bana Limpopo. Machare Kikonyo, Tomi Msando Papa, Nairobi City, tuwapongeza bana Limpopo. Obach Machoka. Machare Kikonyo, Tomi Msando Papa, Nairobi City, tuwapongeza bana Limpopo. Wagoyo Mombasa, Ilikoni Papa, Freddy Nobiro, Udoli Popo kwa Nairobi.